iwinjo masako iti e kor jumani. Kawuono wamiyi mos choki mag siasa mondo mi in bende iwinjie mago ma onyong'o chuny e jumani kod kata ka mana thuolo mosekalo. Walter Nyambaga nitie kod lerno. Rigiji. Nasema eh, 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 eh. Ikoni bwana cha nobiro nang'o? Alikuwa anakuja oh, Tanzania osho. Yaye Rigiji, ikoni omoso ji nang'o? Alikuwa anakuja oh, Tanzania osho. Koro sani Western chalo nade? Sasa amekuja kwenu Musangalili. Mwimalamu. Ruto, wachane adier. Kikuyu yetu ni kidogo. Okay. Tuko na vocabulary tunajua mwathani agocwo, moriega, ngai no mwega hapo. Si ndio? To ka in Western kocha, Bwesero mulembe muli mwoyo muli balamu musangalile mwami Yesu yitsomiywe. Sasa amekuja kwenu Musangalili. Mwimalamu. Jatelo, omnwa ne wer moro itudi godo ni ing'eyo mondo waol. Urogoshwae wa magegania wambararia wambararia e wambararia we wa magegania. Ruto, wachane adier. Sasa msiturudishe nyuma tena, tutafute dictionary kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Sasa jameni, siwacha tu tuzoee hii ya mwathani agocwo na tuendelee mbele. Telo, awinjo ni ichamo mana tam achiel kende. Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. Kindiki, Wuod Kithure, wach ni be iyiego? Yaani pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. To bende isewinjo ni inyal thich in be? There was somebody in this office. Today he's not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. Wawere kodi. Peter Francis Masara. Pinyruoth otimore nade? Pinyruoth polo ilaro. To kendo roteke kende ema donjo. Wachore ni yedhe nitiere osiptal, adier? Osiptandwa ma Nyamaraga gima inyalo yude kende en yedhe mag ukimwi mobe koro ng'ane otieko. President mane obiro miluongo ni Trump ni owacho ni ok bi. Masara, Nyamita ni kod kwayo. Aya, Nyamita kwane, kwane wuod ma. Ni oweya adong' kod yieni. To kata wadwa Masara bende mana wuoyo godo oweya aweya gi ng'ani wadong' go ji adi. Nyasaye achiel oweya adong' godo ji adi. Ji adi kama. Ochilo Mbogo wuon Ayako. Awinjo ni sani isechako cherori. Sani asechako cherora. Aneno shida mar jok manondika. Icherori kure? Nyocha adhi go mbaka gi vijende Oruba kocha. Mayudo ka nyien moro mosiepna wacho ni en ema osojo Oruba e mfuko ne ka giragana nogolo kama to tang'o ne ng'ato to dogo duoko. Ayudo kama ne onge. Donge ipimo ni muya? Koro an ba adagi ni onge ng'ama pimna oxygen. Abiro akawo akawa oxygen iru. Sawa. Wach chanjo moro nitiere kaendi. Mimi language inasikia vizuri ni lugha ya kondoo. Kondoo ikilia me naelewa. Ng'ombe ikilia mbo naelewa anasema nini. Na mbuzi pia ikilia nger naelewa hizo lugha zote za mifugo. Hata kuku ikisema kut kut, kuku ikisema kut kut, hiyo yote naelewa. Chanjo mar dhok okelo liet. We apenja ne jalony. Onge gimoro ni dhiang' kochanji to ok nyal kuodho. Dhok mwasechanjo dhok biro chiep kodheru. Mayo, ikoni livestock siel ang'owa? Dhok mwasechanjo dhok biro chiep kodheru. Siel ang'owa? Dhok mwasechanjo dhok biro chiep kodheru. Kendo gi ngima ma afya gi beyo beyo saidi. Wach sir ma US cha bende koro awinjo ni Trump ong'wonyo lwete kendo okelo liet. Uhuru Kenyatta. Wachane wuod Ngina. Saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. Ok, e gwenge mag Siaya. Orengo ka piny olokore to in gang'owa? An jatieng' to ka muya marach odonjo e piny to koro alokora nyawang'a alokora nyawang'a nyawang'a. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Ba.